2023. Nyamburko duto kod ute ma itiyogo e ohand kuong' ma pacho ka koro ibiro timnegi ndikruok makende gi piny owacho kaka yo mar geng'o ohand kuong' ma ok ber gi ngima dhano. Man kaluwore gi Commissioner mar County ma Nakuru David Kainga oloso bang' obila timo apedha kendo mako kuong' ma ok opuodhi Nakuru kod gwenge mamoko. Jafwambo marwa Brian Nyilima miyowa ler mar wachno. Magi gin kuong' kod yedhe mamero ji ma ohandgi oyangore nomedo jimbore e pachoka ka koro bad migawo mar obila nenore ni nigi lweny mager mar tieko ohala ma kama. Behind me you can see a number of crates, quite a number of them, and also cartons that are containing those counterfeit drinks. E kaunti ma Nakuru, obila mako kuong' kod yedhe mamero ji mag nyasore maromo shillings milion 3. Mawachore ni ne obo kendo pande e kar dak ma Lakeside town. Impound around 61 crates of this Santa King ice. We also have another 27, totaling to around 88. So Santa King ice, we have around 88 cartons. We also have another drink, another spirit that is called Trigger Potable Spirit, around 97 cartons. Yangore ni kuonge yud kaonge kod amuri mar KRA mowinjo bedi ni miyo jo ohala lesen mar uso kuong' makamago. This drink doesn't have any sticker either from KRA or even Kenya Bureau of Standard. Additionally, we have this one from, it's called Trigger Potable Spirit. This one doesn't have any sticker. Midhiero makama bende no nenore gwenge mana Nyuki e kaunti ma Laikipia kama ruoth ma gweng'no ne omako moko kuom kuong'go. The complaint from the community is the issue of storing the alcoholic drinks in a residential place, and even their children, they are seeing it. Hii pombe ambaye inasambazwa hapa ambaye tunashuku haijamiti ile standard ambaye zinatakikana. Tumeweza kushika lori moja na ilikuwa imebeba carton 1000. E gwenge makabar konya e kaunti ma Nandi bende obila notimo apedha. Brian Nyilima, Ramogi TV. Wadhi nyime peni mathoth e kaunti